wanyalo galo ni waketo ntiere ng'ate get kacha kata kar rangach ma winjo bed ni ng'i arita marwa. Bende nitie ting' ma oganda ntiere godo kuonde ma gidake mano ni gibedo kod arita makare. Ting' maduong' ma gin go en ni mokwongo nyaka gibed jok ma organize gi form giluongo ni resident association or a structure ma ginya tiyo go mondo ka nitie weche ma giwacho weche mag arita piny to giwacho kaka jok modak kamoro achiel to gibiro gi solution. Mar ariyo en ni nyaka gine kaka ginya tiyo gi sirkal or local police mondo ka nitie weche ma nya kelo tungni kuonde ma ji odake to gi kaw information to gi pass it over to sirkal mondo action obed okaw kadhi mbele. Kendo mar adek en ni solution mag security ok en mar sirkal kende, nyaka gibed jok manya biro gi ideas gi solution kata ka gitiyo gi technology kata yore mopogre opogre mondo gibed gi ideas ma ginya konyre go e weche mag security. Alef mar ang'wen en ni nyaka gimakre gi jok moko be mosetimo weche mabeyo e security iluongo ni learning exchange. Gipuonjre kuom jok mose succeed alafu gin be gitim gik ma jok moko timo kuonde ma gidake. Kamano ya kuom thuolo go kod mbaka geno mara en ni kwara mga jwango ng'ere ting' ma gin go kaka chenro mag goringo kaka riwruogno mar kara wakone ha maber kinde go mabendo bago nyasi. Erokamano. Kon mga jwamano kanyo en